Odonjo weche mag ohala ni gavana mar bengi maduong' ma pacho ka endi Patrick Njoroge ne opogore kod paro mane ogol kod jal mogwel e kom mar telo ne CBK men kama uthuge mar tiyo kod dola ma oganda okano e jiwo teko mar siling mar Kenya ka. Njoroge wacho ni okang' ma kamano ok nyal reso siling mar Kenya ma teko ne osebedo ka dok piny ka opim kod dola mar Amerika. Edwin Okoth miyo ler mar wachni. Kane ochopo e nyim od bura chieng' tich ariyo, manen jagoro mongirore migawo mar omenda kama uthuge ne ogolo gima ne otiso kaka okang' mapiyo mar reso siling mar Kenya. If we can get those Kenyans who are holding the dollars in the deposits to buy into it, because I'm sure the government can offer a better rate, then we'll have the possibility of actually increasing liquidity of dollars in the system, but also building up foreign exchange in the central bank, because ultimately once the national treasury gets those dollars, they will sell them to the central bank and get the shilling equivalent. Thuge jal ma ogwel mondo kaw kar gavana masani Patrick Njoroge e tayo bengi maduong' ma pacho ka CBK. Njoroge ne obalo kod pach Thuge mar tiyo kod omenda mag dola ma wegi oweyo ka yueyo aguch omenda gi mondo jiwgo siling mar Kenya. It's not a sort of a surefire thing. There are many issues that one needs to consider, and I think the point here is that maybe the one thing to mention is when this is raised, it's generally raised in the context of there's a lot of deposit, people are holding a lot of dollars, etc., and I don't think that actually this is fully well understood. Njoroge bende wacho ni fuong'ruok e pek mar ngima nyalo chako neno kaluwore kod koth ma osebet ka chwe kendo chiemo nyalo yudore maber. Kata kamano, nengo mar sukari nyalo ketho genono. With the good rains, we expect vegetable prices to come down, to continue to come down. But when we went to the market, meaning ahead of this MPC, there's one element that stood out: sugar. And we found out from the agricultural sector survey that we conducted around the beginning and middle of this month that the indication was that prices had gone up by, according to that survey, by 40%, 42.7%, in excess of 40%. Now, this is significant. Pek mar ngima osebet ka medore nikech medruok e nengo mag chiemo kendo lwar e teko mar siling mar Kenya bende osemedo nengo mag mwandu ma igolo e pinje maoko kaachiel kod nengo mag modhi nyamburko gi teko stima. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.